Urani walima ne mago matimore gwenge ma Siaya kocha inya kotende gi weche mag chiemo. Tend County ma Siaya bende okodong chien e ingo nyasi mar jiwo tie mar chiemo. Ote maduong' ma ochwal en jopiny ma Siaya mar mondo mi gipidh cham manyalo nyak kata mane kinde oro. Gavana ma Siaya James Orengo ka oluso e nyasi manobagi gwenge mag Sidindia sub county ma Ugunja okoni oikore maneno ni jopur ma Siaya yudo resruok mar kaka ginyalo puro cham karanyisi ogolo kata mogolo en gwenge mar Arieda. Ne otere kod jodito mag piny owacho ma Siaya kanyakla kod riwruoge machwalo chenro mag jiwo nyak mar chiemo. His Excellency Aspiration is to bring more farmers on board to enhance productivity, that is yield per acre. In as much as we work on production, we also need to focus on productivity. Kwa hivyo mimi naomba katika mambo ya chakula tujaribu ile tuwe na heshima, tujitosheleze kwa chakula. Tukikosa kuwa na chakula ya kutosha, hiyo heshima yetu itakuwa ni heshima duni. Na ndio umeona kwamba Jumuiya ya Madola katika nchi dunia nzima, United Nations, imekuwa na mpango amba organization ambayo inaitwa Food and Agricultural Organization. Kwa hivyo lazima tufanye kilimo biashara, na katika Siaya inawezekana. Nyala